Nation. All right. We are there. Mic test. Kiwinja tikona ne iwinja katako kiwinja tu achoni no kwa winji bwana. Adwa nukona kanya ne uwinja koso kuwinji. That is the first thing you do. So jok maja konywaga icheko sound please. Korane, are we there? Alright, we are there. Hello? Background but at least yeah, Mercy, kona ni to be uwinja koso an awinji. Gumba wacho ka chano winja. Koro gimiti ema ene kisedonjo kanyo, please share the live. Jack Power sedonjo kanyo no endo. Jack Power ne kanyo kendo akone ni jinde kamaratari. Koro gimiti itimo ene kisedonjo kanyo, the first thing you do, you share the live. It's super sato as usual. Kawuono wan gi Nginja the Entertainer. Wadwan wawinje mang'eny. Ng'eni mostly iyudo ka jok ma samoro miyowa interviews, jok ma promote wagiendi. Onge jok ma samoro be uoe winje stoch gi. Iyudo ka gine wagi winjo stoch ji. And if you are there, please share the live. We want to hear the journey of Nginja the Entertainer. Mano nyalo miyo ng'ato encouragement ka inoko kanyo inyalo wacho ni so and so did it this way. Yeah, and you can also try konyalo work ni out. So if you're there, please share the live before we welcome you officially. Aneno ka culture wacho ni iko clear sound. Okay, we are still sharing. Uchieng Jakoti Umari Nash KE. Yeah, Umari Nash KE. Doti poke share. Doti pokaneno ke share please. Why don't you do so? Yeah. Mailuongo ni the super sato kawuono wan gi the entertainer himself. We want to hear from him. So if you are there, wakungwa mi minute mar sharing. Awinjo ka jiwacho iko clear. Yes. Ana mawango gombui. Iketo Amari. Andiko gika. Ndiko Amari. Umari Nash KE. Let me share that. It is there. Let me share that. Bas, wasedonjo ka indinya kwa Ramogi kaka pile. Maendi luongo ni LTN Luo Trending Nation. Kawuono wan gi Nginja the Entertainer. En kaya cha endo owacho ni Umari sound iko sawa. Musna Japeto. Okay, ka yudo time mabro mosa ni Japeto. But kawuono wan gi Nginja the Entertainer. And on the other side wan gi King B mwenyewe. Mano be is also upcoming artist. Manidala kaya cha endo. Angene obiro boma machiegni. Uchinja Koti, thank you so much for joining. What we are telling you is that if you've joined, please share. Kizungu na mateni kikumia tieki gigine yawa. Tafadhali. Koro Nginja the Entertainer. Yes sir. Kawuono idonjo kaendi. Adwane konge ka thuolo ni endi matin. Imoz jo penyi ke samoro ginene wang mbui kacha to pogi bedo gi time mondo mi begi winje. Iwinjo mostly somo mana comments magji pogi mbegi somo comments gi. Koro konge ka thuolo ni endi konge moz jo penyi. Anto nyinga toro jasotieno andalang Dominic Romanus, a boy handsome, home and away. Aruji bed and breakfast, samano technically lunga salt of women, kati lunga Nginja the Entertainer, wuda wendo pasi. Kichopa wendo ti boma mar ngonga. Kichopo ngonga to mano gwen, gipenjo mana ka Nginja. To kar tich to Nyasaye osekonya koro an Ramogi kanyo matin. Yes. Ana wuod Nairobi kala kisama masi. Kori ngeni kiwacho ne kipenjo ka Nginja to mano nyisa ni itiyo gi nying jaduong'. Atiyo gi nying kwarwa. Okay. Jaduong no nendo kapoko tieko weche dala maler. Yes, yeah. Koro kaluore gi Kimela
Yeah. Nyinga to nego ben Rogers Otieno Mandala. Nginja mar kwarwa. Yes. Kora kao Rogers Otieno Wandala nginja. Yeah. Kora ID to Rogers Wandala nginja. Rogers Wandala nginja. Bas, mane tiend nginja kanyo. Okay. Nginja to mar kwar. Nginja koro mano jaduong'. Koro en mo odhi oketo tipo ma ji obede. Mane. Jakoro mo kaka winjo no endi ma endi wan live from Lucky Summer and koponi dwaro kar yweyo maber kabisa i Nairobi wan game changer. Inyalo biro Lucky Summer game changer kanyo koponi ati in artist idwaro platform gen ge platform. Imetho tineno TV nyiri mabecho bende kanyo kalo mozi omera gik mabeyo timore kaendi koro ka in kanyo kikosi okibiro Lucky Summer game changer kawuono ni endi wadwa go mbaka matin gi Rogers Nginja wang'e mbaka ni matin koro sani Rogers okikonwa ni sombi chalo nadi ng'e nitie jomoko manyalo wacho niya an ariek to fi naonge godo chutho an naonge gi fi ng'ato be wacho ni an nasomo tiche motama ng'ato koro ino kimiwa maybe sombi matin ng'ato jomoko be nitiere matiyo to yudo ni awi mono yudo maybe no yudo tich kata koja class 8 ena awi tu koro in kaka Rogers okikonwa ni miwa jani ni matin achake gi Nairobi. Okay, in Bon Town ne wane school moro ndalo kana odak Likoni. To giawi marach madeno dhi jaduong' bodhi. Yeah. Koro ayudora e gweng' mar Karachuonyo mani luonga ni Kanewa. Yeah. Mani luonga ni nyathi agweng'. Nyathi agweng' kocha nikech ionge dale ionge kamoro amora. Yeah, kocha adhi e school miluonga ni Ngeta mano kichopo Karachuonyo tiridori ka gimidhingi kichopo yana Karachuonyo. Yeah. Asembo dhok atero riang' but Ngeta mana ntiere school miluonga ni Ngeta. Yes. Ka wuok kanyo to ubikawa then my grandmother. Yeah. Kori kela kor gi jaduong' koni achake gi Ng'ong'a. Yes. Ng'ong'a ka kora go class 4, 5 gi 6. Yeah. Okela Nairobi. School miluongo ni Bora Primary. Manitiere Westland. Yeah. School mar City Council. Yeah. Agora kanyo 2 years to giyudo ka thagora ajathima wiye rach nikech dala kocha ne wagore nyasore. Ne watimo gik madongo Karachuonyo ng'eni koro oketi yo mar irito dhok. Mano koro dhi e shape. Gokinyi nyaka saa 6 irito dhok. Koa saa 6 godhiambo idonje school. To interchange. Koro nadonje gik mang'eny. Yes. Biro Nairobi to ginyo ni wiya pek sana. Ibiro gi wich madala. Giduoka dala. Gikone ne inge gibetem. Doge. Giduoka Western. Kama ni auntie na nentiere miluongo ni Jacinta Nginja. Yeah. Otera koro St. Peter's Mias Boys. Kanyo makora chake. Giduoka chien nyakla sa beach. Nikech awuoyo dholuo molo kizungu. Dholuo makore bang'o maraya. Nikech dala kacha koro nosedonje yore mar fito. Yeah. Yore mar puonji maths gi dholuo, English gi dholuo. Koro dholuo nitiere ka. Koro dholuo ng'eny. Malo dhok moko. To ng'ama nong'eyo ni nyachuli wacho dholuo. Mano wadok chien komonde. Okay, kama nong'eyo. Disadvantage obedo advantage. Koro mano St. Peter's. Wawuok St. Peter's wadonjo Book Academy. Yeah. Wawuok Book Academy wadonjo Nairobi. Yes. Bas. Mano kora tieko 2007 kora donjo Nairobi. 2007. Mano 2007 mano kora itieko form 4. Okay. Agora gimoro miluongo ni C-. Mano koro grade. Pande gaji. Yani we are trying to motivate. Like joke moko kete if you fail, you have nothing to do with life. Doga dari di poor. It is like kata kore tho we kata poor. Yeah, ntie jomoko mokete ne kise fail. In kore de na maybe ka in kata maiti. Yeah, gikete marach mani kok yudo papers you are dead. Yeah. But at the end of the day ngeni jomoko bende talent nyalo konyi. Exactly. So meanwhile from primary to secondary na bere gimoro milongo ni drama gi music festival. Yeah, drama and music festival. Awere katimo drama. Yes. Koro wadonjo kamoro milongo ni Shantau ntia zina plaza ka. Okay. Watimo diploma in mass communication. Yes. Koro mane kuma somba ochope koda nyaka sani. Manyiso ni timo higher diploma mass communication. Yeah, nikech ng'eni jomoko like I'm sorry to say this but mane gima ng'ato nyalo wacho kumoro ni ng'eni Nginja no era romba. Koro kawe nikech romba. Nginja no ne kamiel
to kawe nikech miel, you know, something of that kind. So people will just say what they think about you, but they don't know you. They don't know you. Giwacho ni ng'ane to bende en mana gine monotimo momiyo ma otimore. Mano momiyo ko iwache kamano, it is better ng'ato winje from the other end, owacho ni kare kata anyalo time. Mana diera. Koro kisetimo mass communication. Kapok idonjo Ramogi, ere kumene kore itime ma kore wawacho ni apply sombi. Koro mass communication ka, I don't know how to advise people, but at the end of the day, I feel gani it's like a mistake I did, but an advantage I did. Nekech mass communication ipuonji everything without so much detail. Ipuonji media law, ipuonji feature writing, ipuonji editing matin, script writing matin, gigi matin. Matin. Imi basics. Yonge specialization moro menyawacho ni an editor. Kata ni an feature writer. Kata ni an gima kama. But anyway, from there, adonje kampuni milongo ni Spillworks Media. Spillworks Media ndalo kane ntiere bo madam milongo Dorothy Getuba. Dorothy Getuba sanini Netflix. Achako kanyo kaka writer. Kore indiko script. And then jaduongo yunga pala. To afuenyo ng'wech ni kizungu na okumeta inya. Kizungu koro ne ok winji ka dhi kodi. Okumet saidi nekech ndiko mar script chadwaro a lot of expressive writing. Ntie kaka ndike mondo kata oyuaji. Kora fuenyo ni only me to bendo kabere ahinya. Yani ber kifuenyo ni gimoro kibere ahinya. Koro oyungo advice ani then do production. Koro production adonje kamera mana chake. Achako ge kamera. Kasta duga fuenyo ni tich mar media ni okenya timo gimoro achiel. Inya riembi tich mayot. Kora chako gi kamera taduga puonjora editing tatimo graphics. Koro mane an Spillworks Media kanyo for more than 5-6 years. Manyiso ne inga mabere kamera iwinjo makopo ni dhi shoot inge lighting and everything. Then you are also good at editing and I'm very good in graphics. Nekajinaloka you cannot be called a DOP to yonge knowledge mar lighting, to yonge knowledge mar camera. Koro gigo dhi kanyakla. Ma you take time to learn. Nikech ndalo ka kanipuonjo waniteri along all departments kapoko migi midwaro cha ne dhi doro dhi tingise ni adwa timo kamera to ngise ni sawa. Chak gi wardrobe. Eneno. Kiwuok e wardrobe dhi catering. Awinje. Kiwuok e catering dhi continuity. Kiwuok e continuity dhi ane jo sound, ne gitimore nade. Kiwuok kanyo dhi ane jo script. They are your art. Koro kichope kar kamera ka, you understand the problem majin tiere go production. You are all round. You all round. And I appreciate God for that. Koro ngene kiwacho gini endi, ere kaka koro iduogi yudori Ramogi. Iduogi idonjo Ramogi koro we see you on television now. Ngene ndalo minitimo production and everything, you are behind the camera. Behind the camera. And I also appreciate those people who are behind the camera. They gikelonwa ji limelight. You know, in most cases we don't know them, but they do a good job. But now, kori yudori mbele camera now. Yine makoro iko nene kama tetemo. How did it happen? Spillworks Media kaka ni pod wane teach. To ne poda train drama tapuonjo music festival. As a way of supplementing benda yudo siling moro minyalo rito rigodo maber nikech kacha chane pod wan interns. Koro wawuok kanyo to 2019 madhi 2020 drama festivals wantiere Moi Girls wantie gala madhi nationals to ema gini donjo. To president wacho ni curricular activity kwisha to kila kitu kwisha. Olore. Ndalo go yudo ka sewuok Spillworks Media donjo kamoro milongo ni Scoop Network. Scoop Network manitiere Karen. Koro nwatimo a lot of celebrity articles, celebrity news. Oyudo ka omenda moro na go koro masekete account na almost 250. Adak koro lakisama kanyo gi madam. Ot mochulo 13. Ngima na ber matin. 13 no. Ingeni koro kocha osechungwa tich drama bende onge. Corona bende jogi ose announce. Corona bende ka. Chiemo to kochung. Chiemo to kochung ji nyaka ketiki moke. And basic needs. Mama to nyaka dhi mbele.
Okoro agolo joga gi ot atero gi 7,000. Siling madong godo achulo kacha almost 5 months. Adong gi almost 200. Adi akaw pikipiki. Honda Taf. 125,000. Plus insurance obiro around 130, 135. 130. Agongware la kisama. Kori riembo tidoko. Agongware. Inga maja jacket gi helmet. Bas. Itingo ji. Miyudo matin ni tere ote chamo. To miyudo matin no kendo timo saving. Koro ndalo gi. Stress bende ng'eny. Ema TikTok donje Nairobi ka koro mang'eny. Ok ni TikTok donje mang'eny. Ji fwenyo TikTok. Koro donge machako. Boy na moro miluongo ni David Otieno ng'isa ni kik tim gik mibiro stress ni manyo. Yero rumba. Timatima giki mag rumba gi tiwer tipost. Koro kanye mane rumba to nahero chakre chon. From Drama Festival, Music Festival, jaduong' no winjo go mana rumba. Koro I started with the songs I could easily master. Dong mana kaka chako ta grow mos. Koro in ki aya piko ni kidonje go rumba. Na wagoe kamoro kamiluongo ni Kware mwalo ka. Kware Samoro mo piny kanyo to oyuo wiwa mos watero pressure piny te go rumba. Dong mane. Koro ena rumba to chore relax e base. Bas. Rumba to ji relax e base. Ugolo go pressure. To gini kare grow. People are liking what I'm doing. People are subscribing. People are following. All of a sudden I'm almost at 70,000. What the most roga de watch ni gidwaro joma timo TikTok rumba. TikTok rumba. Gidwaro kelo nikech TikTok koro nosemako mach. Koro giwacho ni wawinjo ni nitie yawuoyi matimo rumba e TikTok ka ginyiri. Wadwani mondo gibiro roga mondo ane ka gin true fans adiera. Koso gina ng'eni ji mang'eny wacho ka ni rumba kanyo. Watimo gimiluongo ni lip syncing. Lip syncing en ni ng'ato osewero thum tini timo lip syncing. Ino itimo madhogi ni. Exactly. But at the end of the day kidwa time maber nyaka ing'e ni ng'ani wera ng'o to were nango to what are the words and what are the meanings so that you portray the right feelings and emotions mar thumna. Koro kanyo mono chake oluongo roga. Oluonga an. Boy moro miluongo ni Kavogo KE. Nyako moro modak gola kisama ka miluongo ni Vero Unsalt noko biro. Koro nwadhi ji ariyo. Motimore maber morumo. Kare Ramogi mane buoye ka koka idwa yawe. Kare Ramogi dongore piny kanye. E buoye kanyo. Emane miyo moro wacho no tiyo talenga. Ok nang'eyo an. Mimi I went for a simple show. And all of a sudden I'm being asked, do you speak Luo? I would Luo. I would look. Okay. Send a short video of you saying something in Kijaluo. To awacho ni ji te dhi oro news. An we aore gima enjoy. Edit nikech nan editor. Aketo thum ka chakore, taketo link na, aketo thum ka mbele, atimo sign out, atimo introduction na taur. From there don't go and mana history na. Manyiso ni ng'eni mano be kona gimoro like yudo ka opportunity wuok oningi tim kuma ibere. That is it. Nikech ka ji nowinjo ni Ramogi to everybody no oketo news. Ji noketo news ji mang'eny. Ramogi kaka neno no endo koro wabiro ka. Koro ng'ata nyakwa Ramogi. Dong ineno. To wuod madho dholuo ta kia somo. Dholuo moro misomo mar Bible cha. Pago ji mang'eny. So that is why I think tuliwachana because I decided to do something that I really enjoy. I can talk about Madilu the whole day. I can talk about Franco the whole day. Jogi jomase winjo, I've learned about them. So anatim audition na mar rumba. Audition mar rumba, Koro samoni ing'eyo iketo ji migepe. Tuwacho ni nyieni to ke en mare ni traneno ko odhi yudo ka maybe kata feel ni no ji koro tiene sile. Itwe koro gi show. Ka giloso package to giwacho ni odwa show mar rumba. Boycha. Wadwa show moro mar gospel. Ng'ani chali Yesu. Ng'ani chali Yesu. Ogirigoli rumba ka titero ni opak ruoth. Ing'ene mane ketho wach. Koro ng'ato ring'eyo suchu mari ni to kete gospel they don't try. Omari ko neno social media ne kaka becha. To onge kako mari kendo nyalo bokore ni Yesu pake. Odhi lalo kondo. Nyakoro mo kikine no endo wan ka endi luongo ne Ng'enja the entertainer. Ng'enja entertainer miyo war rumba kacha cha endo.
Okay, kasto ngawa kendo Calvins wacho ni Omari mic no onge gi sound. Okay, waselose koro en kare ba mano Silas Ramogi Koluoch wacho ni Merudi Omari ket sound. Okay, mano ne thank you so much. Anaero jok maparo no tafadhali igeni aero usana nikech ka gimoro ok timre to oparo no very fast and wadhi mbele. Yeah. Koro ne wan kaendi sani in kaka in e Ramogi TV ji ok dwa ng'eyo ni maybe ang'o timore ga ang'o mok timre but kan andanga penji what are some of the maybe pek moko ma samoro yudo kaka in Rogers to gi tich mari kaka mimiyo wago mor ing'eni wan kaka jok mamiyo ji mor samoro wahinyore sana nikech in imiyo ji mor to in ng'ama miyi mor ma diera ing'eno Mari an asebedo ja drama for a very long time gima naduga fenya ngimana I will not make anyone happy at my expense kanya onge koro gima paro ni thago entertainers a lot is living a life that is not yours, a life that is not yours. Idwa ketorie class moro mok mari. On the other side they say fake until you get it. Idhi inyori. You don't fake it. Omari sama tek tidonjo matatu tidhi tich. Ineno siepa. Sama tek okochuno ni Uber full time. Ineno. Kanya sayo konyi ni nyang'io pikipiki ni moro idhi go tich dhiya. Kanya sayo oketi ot moro ni koro goli the problem is this onge kaka inyabedo kamoro to Nyasaye ogwedhi and people kne that improvement mano gori bedo ng'angudi but ka Nyasaye ogwedhi tigolo kata family ni ot moro mar 7 itero gie mar 15 dong gineno development kanyo koro ananeno ni wasani the most problem ma wan godo en ketori a life mok mari life mapokero mucho idwa prove a point ni imbe in somebody osiepa ni kore timo wedding moro mi 30,000 moro kokido moro ya wuoyi gi 25 dong gi 5 an kanyo na wuoke koro awacho ga ni Roji ang'e kumodiya and it is an advice that I think I would give anyone please stop pleasing people daga ngimani ng'amoko mor kodi is okay pia at the end of the day Omari kata live miketo kanisani ok ni jiteo mor go donge but mano kit ngima nitie joma wacho ni Omari you're doing an amazing job nitie mana haters moro ma without them even you cannot move forward wamor kodgi sana samo yanyo wano to bende miyo wamor saidi koro all I can say anadak ngima ma Nyasaye okonya na nyadak chieng' mogol lag sama motera karen bobung'e ang'eya bong'eyo ma in poki idhi dak gine Lavington apodi kodi ina kumono intiere laki sama kama mantiere otemo loko Jakeni kuru winjanare ni picha iko sawa lakini sound osiepa. Ja sound koro nyaka ng'adi. Ja sound idhi ng'adi nikech ja picha to tiyo tije maler. Jo thurwa wenwa uru gini samoro tek marach. Okiyotga production okiyotga. Production koro sama be otimore kamano to waelewa matin but gima duong' ni koro wan kaendi kendo wadhi mbele gi story koduogo to wacho ne oseduogo koro ne iwacho ni not everyone was meant mondo ibed kumedhiye kodgi okay
But now inyalo yudo ka society is also expecting much from you. Like bwana ne wan kodi bwana to sani in kocha bwana. Onego bed ni kibiro kama to koro ine migolo. You know, Siepa, I don't shy away from helping. You know? Yeah. I don't shy away from helping. Yeah. Kama Nyasaye nyalo konya ma konyi ta nyalo konyi. Yes. You know? But the truth of the fact is this. Salary mimi ono. Whatever the salary is. Yes. Okinya moro go jite. You know, Siepa. In gidala mono go beni koro kamise bedo ne. You know na my face. Yeah. I'm a public figure. Yeah. Kama nakage wachega. I'm a brand. You're a brand. I'm a brand. And the prayer is to become a bigger brand, don't they? Yes. Jomane na TV kanyo, they respect some level of opulence. Yani ntie kamoro monego bedni ntiere nikech wane ni TV kanyo. But again kizungu kadade wacho ne raje. Kizungu tamuonyo ba. Ayudo kidhire man. Kizungu tamuonyo. Opulence. Yani gidwane ni kamoro. Yani ka in brand, a face of Luo community. Yeah. You must represent yourself in a way, in a manner likely to suggest. Makanga toromo kodito wacho ni boy, mano boy na. Maen. Ma usiepa maneno ga Ramogi night cha, ma usiepa maneno Ramogi TV cha. Yeah. So there is that expectation. I have to, in terms of my dress code, in terms of where I hang out, in terms of who I interact with, that is allowed. There is expectation from my family. Mano koroko lorege rent, kiemo, whatever. Expectation madala kaka wuoi mantiere mochung kende dala. Yes. Penyeri baba koro mise yudo tich ni chake keto foundation. Dako wane ka gimoro koro biro. Dongine no ni mago priorities. Yes. Koro in osiepa and your problems you become as a second priority, not in a bad way. Ko kenya understand in that situation, then okino osiepa. Mano kare mano ngama dwaro in ngama dwaro ni kayudo salary to madha koserumo tunu ma ngonyiera badaye. Ineno. Koro modong ni Omari, modong monyawacho ni mokoro dong e agulu ni. Yeah. Kibiro tingisa ni roji. Baba rent na ni en 6. An gi 4 konya ge 2. Yeah. To kodong moromo tinya mi. Mana kodong moromo. That is it. It's also not a must. Omari, it is not a must to siepa. Ingeni kik ngato keti kamoro. Ni koro, we've seen these stories. I don't want to be a statistic. Yeah. The boy no nentira mogi tinde kwecho. Yeah. Kendo kamimi yone magiro chako go. Gine magidhi golo story, gidhi teri tuko, gidhi teri kuonde gite, gidhi ngiso mari nash ni wamboy chama ni timo ne interview cha. Tinde waneno mane mijengo go kidi. Not that it's a bad job. Manyu chako wuonwa koyo. Yeah. Okonwa rango moro timore. So I have priorities. Yeah. And I'm trying to achieve those priorities. Okay. But still at the end of the day, kibiro na yo makare, tingisa ni wodong. Yeah. Adeyora kama ngathini onego bendi dhi e school to bedo kama ingene ji wacho ni Nyasaye tilamo ga lakini you have to take a step also and go to the hospital okibedi gi jatwe otile malimo. Exactly. Kibiro tingisa ni baba school fees en 10 asa yudo 6 moro kata 7 kata 8 to aneno kingamo chimo yot kori nyakoni ok ni an gi nyathi ado na dhi to chieng moro Nyasaye nyachopo kanyo mwanya ngisi koro kaka ni Omari boy ni wachot ne school fees no te kan tieto nitie even to those the little is given that little will be taken away. Omari ondike book mar Nyasaye komi gweth ishi vizuri. Omari an Nyasaye komi gweth to ni an gi prado moko anya keto mar Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Talk no gweth mar Nyasaye ini kia kuma wuoke. You don't know the things I have gone through. Kopo no biro. People only judge the front cover. Gen gi front cover mani kids gikiani wokure. Ane mange kuma wuoke. And they don't want to dig deep into that. Yes. And if God blesses me, baba dage Karen Monday, kitusuru Tuesday, gine Wednesday, the dollar Thursday, dueku Monday. Baba, why not? The cham lunch. Why not? But why don't Nyasaye? Yani Nyasaye mora. Nikachapa Nyasaye ongea maber. Yeah. Nyasaye do miya pesa dichien. Di koro rach. Kori mi mat. Sani di koro pek ma. Would. When is the church ni Nyasaye so chako mi pesa in turn. Di koro pek. Omari di koro rach Omari. Di koro rach nyatewa. Yomo si chako mi pesa. Di koro rach koro Nyasaye o program mi mos.
imi matin titiyo godo maber to wacho ni correct medi matin titiyo godo maber to wacho ni correct ichaki medi mane ngima nyakoro mo kaka winjo no endo iluongo ne Rogers the Entertainer wan kode ka endi kendo aneno ka un kanyo aneno ka Dote D ka wacho ni ijaratiro kwach with the way you talk iwinjo ng'ato wacho ni ng'inja my mentor Kumari amor kodi kabisa Sami Uru Genya wacho ka chani mari ko to winjo Hillary would ku yugi ne kono wakati sound Silas thank you so much for those people who are concerned ngene un ku bedo kanyo un muneno gini wan waneno rekoni kendo winjore maber gina IBC kono un ma ku kono ani to timore kama to waneno ka kwadhi kono to koro Ninja the Entertainer why is it that you only specialized in rumba now rumba it's one go angla one gig mangeny ma in fact inyalo yweyo now kana chako my journey for content advice mana yudo from Jaduong Willis Raburu back then used to be a close friend nongisa ni don't do any content that you will struggle to get that content ki in a salon till also year which pele mane content you will not struggle you have it every day in fact clients be pele ingi content kichwa ya mtu tofauti style tofauti nywele tofauti mafuta tofauti massage tofauti samina hotel tite doga pele mane content we thagori nini wuoga ka idhinga nyaka Mombasa idhi record Ocean okay you do content koro what happens to the next episode koro anaero rumba is the only way I can connect to my dad baba wa mane podenge mano wadhiga Bama tiketo ringo tichwado rumba gimulo gimoro ma Nyasaye oloso gi lwet dhano 8% 12% 40% tintiketi ka chips gi ringo mochiek maber mane memory man godo ndalogo ne wan kaloleni yera una lokni wacho ni gin gi madho percentage 40% oketi gi Fanta 20% twado rimos but gin to koro gikawo molos koro wane ngima bari look Rogers Ngenya koro wacho ni in gi miero emitimo so you don't struggle no I don't struggle throughout my history casting any Omari when we were hustling we are still hustling ndalo mane pod wane corona before corona kanya used to be in so many choirs hapa ni jimangenyo ngiyagi choirs nane State House choir nane ntiere TSC choir nane ntiere NHF choir nane ntiere choir mar parliamentary nane ntiere choir miluongo ni Safari Voices nane ntiere Ninga Melodies mago kuonde mana were all these choirs gin gimoro miluongo repertoire gin thumbe mopogore makudhi function to goyo gin zilizopendwa gin gi gospel gin gi folk songs koro iyudo ka kila choir kaka choir mar NHF iyudo ka giwero ga ndaya giwero ga labda afro giwero ga labda thumoro mar Fadhili Williams gin zilizopendwa kata ngwen kata boro kidhi State House kwa kende iyudo ka gin gi lingala moka beach kata par mag entertain jodongo koro I started accumulating words knowledge of rumba kakiwero gi words ni mina ngo so that started a while back so when I started my content it was very easy nena keto kamera nena keto kamera miketo kamera te wacho ni kawuono adwa wacho Asda toko kiko lobae toko kiko yemba toko kiko somba wewe na Asda kombo ya sika bazaiwa mapesi kombo ya diptoe kunda mindelo toko ni Asda kiwo kanyo tiduogo ni uluo wanga maumame kimpa kisangame ni mama kuna Zulu kindoki kisangame ni mama kuna Zulu ngene kindoki kisangame ni neyo koro content was very easy to produce I used to do 2 or 3 a day and without time you do ka numbers kanose chako koro that's why even when I was now heading to Ramogi ingeni kata actors in actor kitimo role mar mwenda wazimu
shows kaka beach Yeah. to onge ng'ama detective no wadiera Yeah. kata kibedo mboch in very serious movies 4 of them consecutively to ng'ato koro luor keti kaka inspector iluongo ni typecasting ng'ane berga ka koro even me I used to trend a lot because of rumba and people used to share my videos because of rumba so even if when I went to Ramogi I was given a show that fitted my image yenye ko nje tayari which was rumba. You went there with a lot of experience. You needed not to be guided exactly. so much on what to be done. But you know Mari, when the rumba is wide, I am very lucky to have someone like Akinobachi. Obachi ngeni has too much knowledge in rumba which is very good. Nekech kide kacha tiwuoyo kode matin to opuko kuom information knowledge. Koro ambe kadhi e show na I'm more informed. Every day is a learning lesson. Ng'ato kikuondi no ng'e rumba teba. Nitie joma neno kata sani mo ng'e rumba moloya. Nitie joma dak, nitie joma mielo franco, nitie joma mielo madilu, nitie joma dhi gigi. An pod an young Mari. Pod an kitoto kidogo, kan 34. Pod atin. You cannot compare the knowledge I have in rumba. Genga mani almost in 40s 50s mose dak gini ngani nyaka indi koro gima wacho ga pile pile don't compare me with someone else accept me as Ninja the Entertainer allow me to learn and become something yes we okay tai class kingi gima toge chal kwa bichalre okwanya chalore okwanya chalore koro yie kaka an apuonjra mos Abu bedo chopo kamoro tibo wacho ni Ninja koro kami chopo na information naneno koro emake moromo it's a learning progress. It is true ni nitie jomoewi but gikumi chope bentie jomieo mabe wacho mondo chope that is life so let us just learn to appreciate manen aneno ka indika jiponi ka indi super the boss lady all the way from abroad mregino de maboro mera chogo nyachali kore kodonjo alet kama chogo kore kobiro ya chogo welcome dote di kamano jok maneno from abroad jing'eny ka indi maratari wan ka indi gi Ninja the Entertainer angeni samoro ng'ato kore kodonjo osechako ketho kizungu ni ati this face is familiar weri gi familiar is familiar weri gi gigo mailuongo ni Ninja the Entertainer wan ka indi kode ka indi osemiyowa puonj kamatin from his own story then it is also good to learn from someone's story sana ngama ungo ngama ipimo ni stoche and that is why I always listen to people's stories because it is always good to learn from people koro gisani ni endi okikonwa ni ere kakikonyo nyathi moro mandala kacha kata mosetieko to is having the same gombo nen mana mitimo ochal gi mari ni kabisa kechani yudo ka ng'ato kwani mari adwaro promotion kunni dere ni adwa timo ngani promotion na mari ambado na beri kaka yin kech an koponi atekoni kaka chako it is just moko ups and downs moko en mana through trials and error kuonde mokia nyeni kechoka kitem maber kuri yudo ka samoro tama kaka kony nyathi moro kech lweta be kodo kuchopo mondo mikora chak ayaw company na waje bwana biura ndiko company Omari kanyo to tech even me I'm not even able to help nekech Omari nyathi mawuok dala sani makoko wuok high school the exposure is not onge dala exposure nitie Nairobi ka ma kodwaro the any agency advertising agency gin Nairobi ka Mojo in Vogue whatever the agencies gin ka kodwaro timo drama at a higher level probably commercially nyakubi Nairobi ka obi National Theatre odonje setbook odonje jichofo magik mwatimo I don't know how to advise because I am so willing to help but I don't know how to help Jimangenyo sengisa gani rojo merwani ni Ramogi kacha mera gimidwa timo na gombo timo then now from there what do I do en gima dwaro menda en gima dwaro guidance from the people in authority kata ka en exchange program minyalo kel nyithindo go mondo ne gima timore in the industry in Nairobi ndalo mane pod wan e school cha nipuonjowa editing gi software maniluongo ni Premiere Adobe Premiere 3 kata 4
tingeni mano fuo nikech sami donje field tiyudo ka gine 8 gine 8 kamera moro manopuonji kam koda moro mane make school cha kidonje field tiyudo ka gine Sony Omari sani kidi interview mar journalism mar editing they don't need your papers, they don't even want to see your papers. Give me a machine don't you bedo editor ndio hii Mac. The software is Final Cut 10 kokinene for the first time nikech in university gi college nite itiyo gi Premiere giseketo ni footage giseketo ni everything gise come up with a story that is packaged for news ineno weka vio weka lower thirds weka kila kitu magi gik makori neno for the first time kae maka udi werue nikech koro samangi luongo ji badaye koka gidi penjo papers hivi penji papers bana kendo papers tinde papers babe penji kose mi nyaka contract mar tich secha kutiyo penji by the way ulifanye kitu umesomea because they have realized that people with experience necessarily don't even have that document kore kaka kidigole nyathi cha dala mondikele nyaka Nairobi mondo yude experience mondo donje because the only way to learn is to get that experience kodo bedo kaka in nyako donje agencies ki odhi e interview achela riyo ngeni kama kaka ichunge mbele kamera kama kaka buonjo kongisi ni roji turn to the left turn to the right turn buonjo bogati ni ngisi ni assume you just one man smile ingeni magi mokinya puonjo ngato so I don't know how to help Omari. I'm in a position right now manya wacho ni ane TV but I'm only 1 year old. Ramogi kupoko celebrate 2 years koro angi manya the only thing I can say ni Mungu atupatie neema Omari mimi na wewe and other wasanii wachope kamoro mwanyalo konyo but as of now idhi wuondo ji ni idhi konyo ji to onge gimi idhi konyo angi digol nyathi ngato dali kelo Nairobi dakanga imbe yigi meki matagi ka odak kany odhi dak kany ikete hostel obi opuonjre drama ka gimoro timore ne ngai mako you know there are so many complications you cannot assume ni koro mere in Ramogi koro kaka nyithindo ge dhego otek ba in Ramogi ine makoro wadwa ni konyo and many people put you in that situation giwacho ni Roji agolo ngoma moro baba ngoma nadwa ni mondo ket nago e TV ingise ni orna ne link king'eyo link oketo ji onywandre dhano rwakore design ma king'eyo ni tiwacho ni and now with the ministry nitie gimoro milongo ni watershed you cannot play video that is vulgar between morning and 4, 5, 6 nikech nyithindo ni ot ineno so video yake tayari ameshajifunga hii video hizi chezwa mchana haiwezi chezwa lunch haiwezi chezwa kwa mbakndalo ni video ya usiku because people are indecent watoto wakilala kwa nini ukise lori kanyo some people gigolo thum to giketo picha giketa picha koro ngadi tugo so at the end of the day ni sensitization too but joma nitie dala magombo bedo kaka Roji antinge ni poka chopo kuma dhe imbe podi hao ambe podao and me the people I look up to right now is someone like Freddie Obach Machoka because he's done it for a while without drama without kiki maji wacho ni kiki no kadware ngimana I don't want to pretend to be anything that I'm not just for followers or to make my life better or put me in some tables that I need to be in. No. Kidwara to dwara nginja the entertainer kake nena ni. And that is something I've learned from Obach. Obach is just Obach. Kidwara Obach Machoka. You cannot someone else is Steve Harvey magoja mangeyo. So Steve Harvey. Yeah. Manen but konyo ji manitiere dalo mari kanyo to koro anakia. Unless in gim kubwa moro monya uweyo god. It is an impossibility. How do you help? No, it has been a question and then enoka samoro katakethe kumoro to idonje village bwana iwacho ni bwana makoro gweng ariera matin iyudo kantie group moro mochura kodi bwana ni bwana wano Mario wewe village bwana wan ngane otimonwa kama yani ofil ni endala nikechi ngano feel ni endala nikechi baba wane wacho gania worry about things you can sort. To mingeni are not within your power.
makati go sama salt dete mango di gum to ngi minya temo bado wachana naye wachana mari an kata msanii komia video ne the best I can do is just forward the relevant authority am your DJs angi sokolo gere DJ Vic gere ne omera ntie boy moro mogolo to moro ka ngie uru une ka en gi minya tugi nekech mano docket gi gine magin kanyo gine magin in charge gine magine gateway kanyo magi wacho ni ma wanya tugo moko wanya tugo eneno be momi okete kanyo momi okete kanyo koro kango gore no matene in kibiro gi thorax ni koro cheza kanga cheza ma usiep na bwana kanga roll media no chakore kango kokicha ni ago ango inya puli to jomodong de ambe amba dich gi tijne konya gi kuma konya go kunyanyakea ni kitu ya maana chieng' moro no chopi kuma kiburi nyal bete Nyasaye mondo konywa kiburi no kik bede lakini sani to podi sani podo wana kaka neno ni osiepa jakora mogi kaka winyo endo ma iluongo ne Ng'inja the Entertainer asenyiero kamarach. In fact, I'm being entertained. Though I'm very sorry, kawuono wan gi a lot of hiccups, but I know Nyasaye biro pango mbele kae ndi wane kaka watemo kata maybe in a month's time abiro duogo Ng'inja ka koro wan maber kabisa gimoro moro winjore lighting sawa and everything. Meanwhile kapok watieko adwa ni kaw thuolo ni endi maybe iwuoye gi fans magi mani oko kanyo no endo jok mosebedo ka support ma kechingen wan wacho ni wan kaka the entertainers. Wambe were based on our fans. If they are not there, then we don't exist. Imbe morni en manaka na memoro mo. That's it. Kokonia tijichemuru woko ke TV ni kawuono to Rogers not mangoka. Then you also feel disappointed. Yeah, as you disappoint them, you also feel disappointed. So I want you to take this opportunity at least to address them. I watch negigi mora chela de kapokoti kumakawuono. A boy handsome woman the way Roji bed and breakfast. Bed and breakfast nyo sekelo tabu mang'eny. Kareke bed and breakfast and B&B. Koro jiwacho ni Roji te Roji mate. Onge tabu. Agoero kamano. I am humbled and very privileged to be in Ramogi. Not everyone is willing to, is able to be there. We were 8,000 plus people who applied. Nyasaye na wacho ni Roji donje kanyo. Kuonge kanyo ta onge show. Without viewership, you are zero. Without fans, you are zero. The only thing I hope and pray is that I'm representing you well. That is the only prayer. And manani jomane ni mondo watch ni you're giving them the quality entertainment. To kan tie kamoro mabenda kosa idonje inbox we donje Facebook page na ketona teach donje inbox jok moko ngene mboake nega obido page ya to wa Kenya but agoero kamano I'm so grateful. Keep on supporting talent. One anawacha ni opportunity anange mara Nyasaye osemia koro the only best thing I can do is to bring people there. To watemo kamano uneno kata Ramogi night every time one band ma upcoming band matindo mapek gi okonya yudo Friday Thursday kaya molo ose omenda koro donje studio tech but why yudo upcoming mang'eny sana koro anagoero kamano. Make sure you watch my show every Friday from 10 p.m. to 12 p.m. is the biggest show Eastern Central Africa. Kama kawaida Ng'inja the Entertainer, boy handsome woman away. Castro on Saturday. Kiseti ko pressures mag weekend. Tidonjo kacha 4 p.m. tichamo rumba pole. Joka no wacho ni mbote ozalima Lamu na zalima Lamu. Ichame design makare mos manyanga fu to motimo cathedral. Mani lungo ni Ng'inja the Entertainer. A boy handsome home and away. Wagoero kamano nyakora Ramogi ne wan gi shida kanye chendo mar sound and show be no kolando nu but it's good that at least wagomba kamatin wayueyo. Sometimes it's also good to refresh ourselves. Koro wabro pango no next time maybe walando nu show in Fryer waduogo maler koro kagik moko ler kabisa. I want to take this opportunity gone jiro kamano jok mono chako kodwa nyaka no achake nyaka sani endi ko kamano baromo rukendo next time iluongo no mari na chieno jamona mbaya ba chiene meneno mbele meyo
Information.